Achiel kachiel kowuok e kar fwambo maduong' moloyo pachoka Communication Center Nairobi mantiere Maalim Juma Road. Arwaki e chenro mar migago ka gin weche manyien mabiro ni kowuok e Ramogi TV. Mokwongo thuond weche. Nases ma Homa Bay County ochako ng'anyo margi ayanga kaluwore ni sirkal mar kaunti ma Homa Bay orem kata winjruok mar bedo kodgi chien kacha. Nases Omomi Abirio matiye kaunti ma Homa Bay ochaka ng'anyo margi ka gikwedo kaunti no e koso kete tim winjruok e kindgi. Haja yao mno kabisa ni kujua kiini na kama wangalijua hiyo siku hatungekuwa tumefika hapa. Obila nochuno mondo Bairo malungo wang' mar keyo jonyuol manomonjo skul moro yo Gilgil tok tho japuonjre moro e skul no juma mokalo. Nyithindo gi wapuonjo gi but nitie gik moko ma ok rom maber kaka buge mar braille mar large print ogin sufficient. Koro wapenjo ni jo monego gilos buge gi gikel gi in good time. Jopuonje skunde jogo mong'ol wacho ni jopuonjre mag grade 10 ni chien ni mar pok giyudo buge mag somo nyaka sani. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Riwruog Governors medo chwalo ng'ur margi e wi Samanth ma Senate ogolo mar mako gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod mano ma Samburu ka giwacho ni chung' ma kamano en mano ma gin giwegi ne gichiwo ne jokanyo magi. Owinjane kaka chenro dhi. Reflect on accessibility and safety, which you have also addressed as a key driver. Thank you. Chair, I also have a last one related to what Senator Beatrice has said. Maybe this will go directly to Ibra. CS is on your response. You said there is implementation of track and trace technology by Ibra. So I wanted to just find out what is the accuracy status. Have they started implementing and what is the percentage of cylinders that are installed with maybe with a device, maybe a chip or something, so that you can easily trace. So, Honorable Chair, before I come to your question, Honorable Chair, let me just say this, and I'll give Edward 2 minutes to respond to the specific question by Honorable Kisang and Beatrice with regard to the safety measures. But let me say this. First and foremost, we are available and ready to supply any supplementary information and data to the committee, especially with regard to the Honorable Senator Ledama's questions at any time here. Two, Honorable Chair, is Honorable Senator Beatrice Ogola. And I agree with her observation. Honorable Chair. You know, Honorable Chair, many times Kenyans don't want to see the good things that are happening in their country. And that's the problem we have, I think, as a people. Can you imagine, Honorable Chair, that for all the time this country has been in existence, we have been operating with a paltry 25,000 or so metric ton storage capacity of LPG gas. Until now, especially in this administration, under this administration, that number is increasing by another 85,000 or so metric tons capacity. Within under 3 years of an administration. So the question is, what would happen if the administration had a longer time? Juxtapose this or extrapolate this achievement to say the year 2032, when the term of this administration ends formally. How far would we have gone in terms of establishing more storage capacity? It goes without saying. And therefore, this is one very key achievement that this administration must be associated with. And we thank in a very big way His Excellency President William Ruto for his leadership and guidance
As I said earlier on, as a ministry, our work is just to support him. And we are more than happy to support him in the, as we move forward. Edward. Thank you, Chair. With regard to the question by Honorable Senator Kisang and Honorable Senator Beatrice, the track and trace technology is meant to ensure that this traceability in the movement of cylinders, this accountability in terms of who manufactures the cylinder, who fills that cylinder, who transports that cylinder to the distribution point, and finally when it gets to the consumer, then the whole process is repeated. So these cylinders, we intend to fit them with technology. We can use RFID codes, radio frequency IDs, whereby when you scan on the cylinder, you have a scanning device, you can be able to know the history of that cylinder from the time it was filled, and also the filling plants will also have receptors, so that when the cylinder passes through those receptor signals, then it registered in that RFID chip, and when I scan it as an inspector outside, I can know where it was filled. This is meant to ensure safety and also to reduce this menace of illegal refilling that has been there in the country. In terms of the cylinders meeting the standards, Honorable Chair, as my CS has mentioned, there are pre-qualified firms that have recently been put on the list, and these companies are meant to produce cylinders that meet the standards, the international standards that we have. So we want to control the process from the point of manufacture of the cylinder all the way to the consumer. Thank you. Mr. Chairman, just allow me to say one quick thing, which is my final point. Cabinet Secretary, you know I shoot straight from the hip, and nothing changes that. The way you presented your responses here, it's utopian, and it shows that there's no seriousness in terms of trying to make sure that this project works. I want to request that when you go back, look at the responses, give us more detailed responses in line with your submissions, so that we can have something that we can look forward to tomorrow. But as the way they are right now, I'm concerned that this will still be another bottomless pit or hole like NOC. So to avoid all that issue, let's try to make sure that we have something that we can take home. Thank you, Mr. Chairman. Then to answer your question on the security of supply, or the supply situation of petroleum products. Honorable Chair, I think it is now common knowledge that there is unrest in the Gulf. And that unrest has interfered with the free flow of goods and services globally, and especially the movement of petroleum products, and particularly through the Strait of Hormuz, okay, which lies between, of course, Iran and Oman to the south. As has been said many times, that Strait of Hormuz enables the movement of about 20% of the world petroleum products requirement. Honorable Chair, but again, let me say this from the outset, and thank His Excellency the President for his foresight. Because, Honorable Chair, you will recall that as we speak, even today, there are a number of countries, especially in Africa, which have run out of petroleum products. And even in those countries where there is still some quantities of these products, there are endless queues of vehicles in petrol stations all over. And this spectacle actually extends beyond Africa. And yet in Kenya, we have not had any incident of a stockout since the crisis began, because the records are there to speak for themselves. We have seen no queue in any petrol station. Even yesterday, Batwana, I went to fuel my small car, Honorable Chair, personally.
I just went in, drove in, and there was even no waiting. I fell and left. Okay? And that is the case everywhere in the country. So, Honorable Chair, what I'm saying in short is that the government-to-government petroleum products supply framework has proved itself to be robust, to be watertight, and to be able to withstand any kind of shock. That is what has enabled us to be where we are. And as I conclude, Honorable Chair, Honorable Minister, you will also deal with my question was not on petroleum. My question was specifically on LPG gas. Mana kamano, mano en jatend migao mateko Opiyo Wandayi ka ene nyim kamati ma Senate kolero weche moko motudore gi chal mar mauta e pacho ka. Ka wadhi nyime en josiasa maketo sirikal tesre kotelnegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua mar DCP, Eugene Wamalwa kod Justin Muturi okwedo muko mar udi e chiro ma Gikomba moger e Gingaora Nairobi ka giloso e gwenge ma Wote e kaunti ma Makueni. Giseo chal ma kamano kendo wacho ni jatend piny William Ruto ok rang dwach oganda. Rigathi Gachagua bende odhi nyime giloso e wi okumba mar thieth mar SHA kowacho ni kwan omenda manoti godo e keto chenro mar SHA e wang'e ne romo mana bilion 1 kende ma ok bilion 102. Josiasa go omedo jiwo oganda jo Kenya mondo rikre kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. The demolitions at 4 o'clock at Gikomba Market are inhuman, they are disheartening, and we condemn them unreservedly. Why on earth would you want to disturb people at 4 o'clock in the morning if you are doing anything lawful? And yet we remember it was at that same Gikomba where William Ruto the other day went and said he was putting there a market. So this inhuman treatment of Kenyans by an uncaring administration of Kenya Kwanza needs unreservedly to be condemned. What happened last night is inhuman, it's brutal, it's unacceptable. It is persecution of small traders. And we're asking William Ruto, we know, we understand your frustration that Kenyans want to send you home to be a one-term president. But why are you at war with the Kenyans? You are at war with the Kenyans. Why do you release policemen and other people with such vicious brutality in the middle of the night to persecute the people of Kenya? We saw what happened in Gikomba yesterday. We saw what happened at Dari, Honorable Tuju's place. People raiding private property at 3 o'clock, very ungodly hours. And all this points out, apart from what happened at Nairobi Hospital, a private enterprise being taken over by so-called Petron, all this points out to the need to reset this nation and set our feet back on the path of the rule of law and constitutionalism. That cannot happen as long as William Ruto is president. Kawadhi nyime gi weche mamoko en ni romo ma jombetre ma pacho ka ochope giko mare e sami kwayo jombetrego mondo gimed ting'o nying Kenya malo kaka piny mamedo dongore. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okwayo jombetrego mondo bed jogo ma uso nying Kenya e kinde duto kuonde ma gitie. Kotene kod Musalia Mudavadi, jotelogo omedo jiwo weche makwe e kind pinje ma bende giwacho ni medo jiwo dongruok makare e piny. We have a lot of hope in you. You are the biggest human resource asset that we have to help the world partner with Kenya. Because this transformation we are talking about, we cannot do it by ourselves. So you have a big role to play to project Kenya as a safe country, as an important country, and as a country on the move.
I wish you all the best. And when you're there, please sell Kenya in the morning, in the afternoon. Sell Kenya on Monday, Tuesday through Sunday. Sell Kenya January to December. If there's something that Kenya can pride itself in, is to hold out and hold this very strong asset called peace. What does it take? What does it mean? Because we have now seen lately that you can have the best infrastructure, but if this asset called peace is missing, that asset ceases to give the value that it was intended to give. Nasese County ma Homa Bay ochako ng'anyo margi ka ging'une sirikand County ma Homa Bay oserem kete tim winjruok mane gikete kogno e kinde mokalo. Ng'anyo ma bende dhiro chocheno mag thieth e kaunti no kokalo riwruok makedo ne ratiro mag nurses e bade ma Homa Bay. Giwacho ni ok ginyal dhi nyime gi chiwo thieth e ute mag thieth mag piny owacho kaluwore ni ng'ur mane gisechwalo ne sirikand kaunti no pok oketi e tim. Jagoro margi bade ma Homa Bay Emma Dok Okeyo okoni ng'anyo margi biro dhi nyime kendo nurses mohewo 700 e kaunti no ok bidok e tich nyaka chieng' moro keti e tim winjruok mane gikete kokgi kod tend sirikand kaunti no. Homa Bay County ochako ng'anyo margi ayanga kaluwore ni sirkal mar kaunti ma Homa Bay orem chopo e winjruok kata e tim winjruok mosebedo kodgi chien kacha. Achiel kuom gigo momiyo wang'anyo kawuono en choro wa lemo kata miluongo ni promotion. Wan gi nurses 220 manyaka sani county or sirikal county ma Homa Bay odagi tero lemo kata ngas mamalo. Ne wawinjore e ng'anyo mane wabedo go higa mokadho ni financial year marumo dwe mar 6 higani ne gidhi ndiko nurses 100. Odong' dweche 3 kende wadwa neno advertisement. To mogik makao gitimo to be kigilek ni wabiro bedo kodgi e mesa ni wago mbaka en ni nyaka gichul salary arrears and gratuity ne nurses. Moko kuomgi osebudho nyaka higni 4 kapok ochulgi. Wakono ni release this money, pay them mondo mi ekuluongo wago mbaka. Johala e chiro magi Komba medo chwalo ywak margi tok yudo ka stonde magi mag ohala omuki gotieno ma piny orugodo kawuono. Giwacho ni omukgi kata bed ni kuondegi ni mabor kod aora kaka chik dwaro. Jafwambo mar Willy Lusige ntiere e alworano kendo obiro nyisowa mago matimore e kindeno nikech paeri en wach mabende osekwedi kod jotelo mopogore opogore to moloyo mago makwedo sirikal. Ma oke thuolo mokwongo ma jodak magi Komba ochung' kendo yudo ka omuk stondegi ka bende ywak moko bende osebedo ni kata mana mach mosebedo ka liel e chiro magi Komba kendo wang'o mwandu mathoth gin mana mae mageto riembo johalago e kuonde makamago. Jafwambo marwa Willy Lusige ntiere e alworano kendo wabro nyise ni mondo mi onyiswa gino matimore. Willy, labda utueleze yepi yanayojiri katika soko la Gikomba. Tunafahamishwa kwamba vibanda viliweza kubomolewa masaa ya alfajiri ya Mungu. Rokamano Milton, ni kweli kama ulivyoweza kusema, hali ni jinsi umeelezea kwamba kuanzia usiku wa kuamkia leo soko maarufu la Gikomba limeweza kubomolewa na kile ambacho kimebaki sasa ni mabaki tu ya mabati na mbao ambayo yanaonekana, serikali ikisema kwamba inataka kuwahamisha wafanyabiashara mita 30 kutoka mto Nairobi. Kumbuka serikali ya kaunti ya Nairobi inasema hii ni hatua tu ya ule mpango wake wa kuweza kupanua mto Nairobi na pia kuweza kuepuka mafuriko ambayo yamekuwa kishuhudiwa mara kwa mara
hususan hata katika siku za hivi majuzi. Lakini kando na hayo, hapa Gikomba wamebomoa mita 50. Kwa hivyo walibomoa zile 30 za mto, alafu wakaongeza zingine 20, wakisema kwamba hizo mita 20 za ziada ambazo wamebomoa ni kuweza kuruhusu kujengwa kwa soko jipya la Gikomba. Wanasema ni wakati ambapo lile soko la zamani la Gikomba la mabati, mbao na nini liweze kuondolewa na kuanza upya na kujengwa kwa mtindo ambao serikali inasema yenyewe ina mpango wa kujenga soko jipya. Lakini hayo ni 9. 10 ni kwamba wafanyabiashara wengi wamepoteza mali ya mamilioni ya fedha, manake bomoa huku kulianza kuanzia mida ya saa 7 usiku. Kwa hivyo si wengi ambao waliweza kufika na kuweza kuokoa chochote. Vingi viliweza kubomolewa na tingatinga hizo, na vitu vingi ambao pia viliweza kubaki vikaporwa na vijana ambao waliweza kufika hapa. Baadhi ya wafanyabiashara wamesema hawatakubali kuondoka licha ya wao kubomolewa, kwa sababu lile soko ambalo wanafaa wahamia, ambalo liko tu hapa karibu, wanasema ni ndogo na halina nafasi ya kutosha kuweza kuwashikilia miezi 4 hadi wakati ambapo serikali itamaliza. Kwa hivyo wengi wanaendelea tu kulalamika, kusema kwamba hawajui ni wapi wataanzia, hawajui ni wapi wataenda. Mali ya mamilioni ya fedha ishaharibiwa, na kando na hayo wanasema serikali haikuwapatia muda wa kutosha wa kuweza kuondoka, manake walipatiwa ile notice ya siku 30 pekee na iliweza kukamilika hapo jana, na ndiposa wakaweza kubomolewa. Baadhi ya viongozi wameweza kufika hapa wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, ambaye anasema alikuwa amefika mahakamani hivi majuzi kuzuia ubomozi huo, akaweza kupata kile ambacho tunaita conservatory orders, lakini serikali imeendelea na ubomozi huo. Kwa hivyo ameweza kuahidi wafanyabiashara hapa kwamba ataweza kurudi mahakamani kuweza kuona mahakama itakuwa inapeana mwelekeo upi kuhusu bomoa hizi. Lakini hayo yakiendelea, ni wazi kwamba sasa soko la Gikomba lote limeweza kubomolewa, na wafanyabiashara wametakiwa kwenda kukaa eneo mbadala ambalo liko nyuma yangu kwa takriban miezi 4, wakisubiri serikali iweze kujenga soko jipya hapa katika eneo la Gikomba. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiri tu kuona ikiwa mwisho wa siku wafanyabiashara wote watakubali kuondoka, na ikiwa watabakia ni kipi ambacho kitakuwa kinawafanyikia. Asante sana Willy, tutazidi kukutegemea kwa taarifa zaidi kutoka maeneo ya Gikomba kuhusu ubomozi huo. Nyakwaramoge wadhi nyime gi weche mamoko. Mano ne Willy Lusige konyiso wa chal mar chiro Gikomba ma johala nochiewo to yudo komuki. Ndalo moko tok tho ma jopuonjre ma jahigni 3 e skul mar Gilgil Hills, jonyuol notemo donjo e skulno okinyi ma kawuono mar sundo tend sikulno mondo ochiw ler e wi gino manotimore. Kara kamano nochuno obila tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jonyuolgo. Jopuonjrego manoyang' nyinge kaka Faiz Faraj wachore ni nolwar e kar pidho rech, kendo obila pod dhi nyime gi timo nonro. Kaluwore gi jaod bura ma Gilgil Martha Wangari, jopuonj kod jogo duto marito nyithindo e skulno nyaka rid arita margi e seche duto kaka yore mag geng'o masiche. Haja yao mno kabisa ni kujua kiini ama sababu ya kifo cha mtoto wao, na kama wangalijua hiyo siku hatungekuwa tumefika hapa. So wazazi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kimefichwa sababu ya kifo cha huyu mtoto. Kwa hivyo mimi ningeomba tu serikali ichukulie hatua na iweze kufanya uchunguzi wa kutosha ili pia wazazi waweze kuridhika. Yale ambayo tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba ukweli ya yale mambo yalitendeka siku ya Ijumaa lazima tuijue. Maswali yote ambayo yanaulizwa lazima tuhakikishe ya kwamba haya maswali yote lazima yajibiwe. This investigation is a process, na mpaka tuhakikishe ya kwamba yule yeyote ambaye alihusika na anajua habari yoyote kuhusiana na kifo cha mtoto hii lazima tuhakikishe ya kwamba tumefanya. Walimu wameongea, mlinda lango wameongea, yule watchman alikuwa hapo. Tunataka tujue mtoto alitolewa saa ngapi, alitolewa na nani, alitolewa na wapi, alifika hospitali akiwa hali gani, na alipofika hospitali alichukuliwa hatua gani. Hao watu wote, hiyo laini yote, tunataka hizo statements ikuwe on record ndio hiyo kesi iweze kuanzishwa rasmi. E kinde machieno mar somo mar CBE medo dhi nyime pachoka, jodito mag somo koro kwayo sirikal mondo kasre e chwalo omenda madwarore e som CBE to kod kelo gige somo mabiro neno ni jopuonjre manigi ng'ol mopogore opogore ok owe chien. Caroline Atieno lerono mathoth. E sikul nyithindo man gi ng'ol ma kibos,
somo en mano mar mulo gi lwedo to kod winjo duond jopuonje. Kaluwore ni jopuonjre ma hao nus klas nigi ng'ol mar neno. E grade 10, japuonj wuotho e grup ka grup mar tayo jopuonjre gi manigi ng'ol mar neno mos mondo mi giketie tim gigo magisomo kaluwore gi somo manyasani mar CBE. The main learning resource, which is the textbook, is in print, normal print. Yet, we have those with low vision. A learner with low vision cannot read this print. So now it takes the teacher to go an extra mile to read for the learner. And if the learner has to read, you'll see them straining to read. Most of them have to bring the book closer to the eye so that at least they can read the content of the book. So it is quite a challenge. Some are large, more these activities. And then, Wabedo could be also very patient in performing an activity. You don't rush. And then, you can also take again your time titimo kodgi. Tend sikuni bendelero ni gitemo kar nyalogi, mar neno ni gidonje lai manyien ni mar somo, kata kamano, nok mar gigo madwarore somo ni, kaka masinde mag somb jopuonjre manigi ng'ol mar neno, miluongo ni braille, to kod mamoko mathoth pod kelo ng'ikruok maduong'. Nyithindo gi wapuonjo gi, but nitie gik moko ma ok rom maber kaka buge mar braille gi mar large print ogin sufficient. Koro wapenjo ni jo monego gilos buge gi gikel gi good time. Koro ka gikelo gi in good time, nyithindo dhi puonjore maber, be interaction margi gi teachers dhi beto maber nikech ok wanyal puonja nyithindo ka onge books. Koro adwa penjo ji maloso gi gikel books go in good time. Duol maloso lai mar somo e pacho kae KICD yango ni ikruok mar goyo chapa buge mag jopuonjre manigi ng'ol mar neno timore kidienje mopogore opogore, komedo ni buge jopuonjre go biro ikore kochopo dwe mar 5. Jatim nonro weche mag somo e pacho kae Zablon Awange bende medo kwayo sirkal mondo kasre chwalo buge mag somb CBE mondo mi somb jopuonjre gi kik dong chien. Sani tam mokwongo dhi karumo, yet buge me klas 10 sirkal pok okelo. Kuonde moko ni puonjo gido ka japuonj English ema puonjo physics, japuonj CRE ema puonjo chemistry. Koro wadwaro buge mar senior secondary nikech wang'eyo ni syllabus no lokre, to subjects me kata form 4 moko noduoke form 1. Masani class 9. Moko ne class form 2 notere class 7. Koro kwanyalo wacho ni nyathi mane grade 10 ni koro tiatia gi book mar form 2. Somb jopuonjre manigi ng'ol kata dwaro makende en mano miyango ni pod dong chien ahinya, gino makoro miyo jopuonjre mathoth kibaji miwuoro. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. E weche mamoko en ni riwruok mar Governors medo ng'ur margi e wi Samath ma Senate ogolo mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod mano Samburu ka giwacho ni chung' ma kamano en gino ma gin giwegi ne gichiwo ne jokanyo mage. Wawinjane kaka chenro ma kamano dhi nyime. I want to say out of that, but I know when we made that statement, there are many, even including former governors, who even tweeted, some of them are cabinet secretaries, you know what I'm talking about, and say this is true. I don't want to get to that. Let's stick to the issues. And the issues are in writing, the Speaker of the Senate, and with the leadership of the House of Senate. I think that's a good point to leave that. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni siku
mageme county Masiaya oyudo buses manengogi ohew siling milion 25 kokalo kuom omenda mag NGCDF. Chuo buses go ne skunde go NGCDF magem Ogam Maramba manotele no elojo od bura magem owacho ni skunde go gin Nyawara Girls, Wagai Secondary School kod Kambare Secondary mosebedo katimo maber e penj maduong'. Ogamo yango ni bas mane ochiw ne skund secondary manyiri Manyawara nengo ne romo siling milion 6.3 ka buses mochiw ne Wagai Secondary School Kambare nengo giromo siling milion 9.6 moro ka moro. Oyango ni buses go ok bi konyo mana jopuonjre kende to nyaka jodak makono ponono ni gin kod dwaro. Oyango ni kopogore kod buses go nitiere chenro mamoko mag dongruok ma jood bura mage Elisha Odhiambo dhi godo mbele e alworano. This is for purposes of ensuring that we improve mobility, not only for purposes of academic tours, but also to ensure that the community around, both Central Game Nyawara, Wagai Secondary School West Game, and South Game Kambare, have access to these buses for their use, as and when they need them through the principal. We have heard from the representative of the Sub-County Director of Education requesting us to give more bursary to needy students. On behalf of the MP and the NGCDF board again, we want to ensure that we will do what is called affirmative action and collaborate with the principal to give us a list of the vulnerable students so that when we will be giving our next bursary cycle, we consider and give them much more. Erokamano nyakwara Mogi komedo ketera Mogi TV ma en Ramogi TV magi gin weche manyien ma migago wadhi Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Niti ni kanye nagocho ni Tokyo dressing. Weri gi wechego, bia ne hall mara Roma. Nitiere jakumoro kae maduong' madwaro ni mondi makre dande. En ang'o matemo wachona? En adier ni sani entie gi Vishal. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen sleek, modern and bold style, corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable Mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts.
Machiegni kendo kaunti ma Kwale en achiel kuom oganda mande sirikal oyango kaka Jo-Kenya kod chiwo thuolo mar miyogi opande kod kendo mano ne omiyo ginyiso mor margi ne sirikal kendo puoyo chenro mar miyogi opande mayangogi kaka Jo-Kenya. Bende ginyiso mor margi ne duol mar IEBC e miyogi thuolo mokwongo mar go ombulu e pacho ka kaka Jo-Kenya. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Yangi kaka Jo-Kenya, oganda mag Watswaka mawuok e kaunti ma Kwale pok noyudo thuolo makamano. Kuom higni gi higni, oganda go osebedo ka chiwo kwayo ne sirikal mondo yang-gi kaka Jo-Kenya, kata obedo ni kwan gi tin, kwayo mayande ochopo kare kendo migi thuolo mar kawo pande kendo ndikore kaka jogo ombulu. Saa hii natembea vizuri sana na nashukuru pahali popote nazungumza ile lugha ambayo niko nayo ya mama ile ya Kipemba. Na nashukuru serikali ya Mheshimiwa William Samuel Ruto, hata ameshatualika Nairobi State House, tumefika kule tukafika na yeye tukashereka na yeye, tumeshukuru. Na sasa leo tumekuja hapa kuandikishwa kama wapiga kura. Motelo ne mae gilero midhiero mane gisebedo ka giyudo moting'o rem yudo thuolo mag somo makare kaka Jo-Kenya mamoko, rem yudo chenro mag thieth mane chuno mine nyuol dala e kind midhiero mamoko. Tuliteseka sana, ilikuweko sisi elimu kwetu ni shida, hata hospitali huduma ilikuweko kina mama pia tunazalia nyumbani. Kwa hospitali ilikuwa kupokelewa pia ni shida, maana yake ilikuwa hatuna hata vile linda mama zile, tulikuwa tuna linda mama, ilikuwa pia hatuna linda mama. Sasa ilikuwa tunazalia nyumbani, kama mtu amezaliwa na uzazi, wengi sana walipotea tuseme. Gilero pek magisebedo ka giyudo e ngimagi kaka oganda mang'au, magiwacho ni oseduoko chien nyadhi margi kaka Jo-Watswaka, kata kamano gisani giwacho ni gin kod mor kod ilo machalo nyuol manyien kuom yudo thuolo mar bedo Jo-Kenya e tielo mokwongo kendo yudo thuolo mag winjo ber mar chenro mag sirikal. Leo kwanza nasikia raha, yani najikuta kama ambao kwamba ni sikukuu yangu jibu leo. Nina furaha sana na bashasha. Yangogi kaka oganda Jo-Kenya bende ochiwo thuolo makende mar ndiko ogandagi kaka jogo ombulu, chenro ma otelie kod duol mar IEBC madhi miyo oganda Watswaka thuolo mokwongo pacho ka mar goyo ombulu e yiero mahiga manyien. Nasikia raha sana na watoto wangu temwizi wako na raha sana, maana kila mmoja temwizi yuko na ID yake, na leo nimekuja nao kukata kadi za kura. Serikali ya Kenya mimi naishukuru sana kwa sababu kwamba maisha yangu saa hii imebadilika. Saa hii nami nimejulikana sasa. Ilikuwa kwa mimi nimezibwa, yani ni kama ni kwenye boksi, lakini saa hizi nimefunguliwa, sasa niko huru. Sasa naweza kutembea popote. Sasa vikundini nimeingia, mikopo sasa napata ya vikundi. Tuko na ndugu zetu wa IEBC kutoka Nairobi, ndio wanatufanyia mambo ya kura, hata sisi Wapemba pia tuweze kujivunia. Maana yake ilikuwa tukiona wenzetu waenda kupiga kura ilikuwa tuona choyo, lakini saa hii tutachagua yule mgombea ambaye kwamba tunajua anafaa. Gigoyo erokamano ne jatend piny William Ruto kod sirikal mapacho ka kuom miyogi thuolo mokwongo bedo kod chenro mar ndikruok magiwacho ni omiyogi nyadhi kendo kelo luor maber e kindgi kod oganda mamoko. Ninafurahia kwa kongamano ambalo limefanyika leo kwa sababu ni mara ya kwanza toka Kenya ipate uhuru hatujapata kongamano kama hili, na tunamshukuru sana rais kwa kutuletea kongamano kama hili ili na sisi jamii ya Watswaka pamoja na Wapemba pamoja na Wamakonde na Washirazi kutambulika. Na ninawahimiza vijana wetu wakati vitambulisho, wakati kura, kwa sababu tumetambulika, na wao nao wafate mkondo kama huu waje wafaidike. Imedo chwalo kwayo ne oganda duto ahinya to Jo-Watswaka mondo wuog oko kendo ndikre kaka jogo ombulu kendo giyier jotelo makare e kinde yiero maduong' mogen bagi e gwenge duto mapacho ka e higa manyien. Serikali leo imefanya kitu kikubwa. Kwanza jamii ya Watswaka imejitokeza kwa wingi sana leo, ikajisajili vile vituo, alafu wale wengine pia wameangalia kama kura zao kweli bado zina exist. Alafu pia kuna wale kwa pia wanataka kubadilisha vituo, pia ndio kimenifurahisha sana zaidi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Sirikal mamalo chiwo singo ne jodak ma Malindi matieko paw ndeke ma Malindi International Airport e kaunti ma Kilifi magiko ni dhi bero ohala kod dongruok e alworano. Ka giloso e kinde nono kaka gedo no dhi nyime, apisas marango tije sirikal motelnegi kod Orlando Sitati olero ni chudo mag joma nokawo lopgi ne gedo makamano
ni okang' mar ariyo kendo chiegni rumo. Kamano bende Regional Commissioner ma alworano Roda Onyancha opako yawo paw ndekeno mowacho ni alap ndekeno konyo kauntis ariyo ma Kilifi kod Tana River kod puoth sirikal ma Galana Kulalu, gino mowacho ni biro tego uchumi ma alworano. The works has slightly 3 scopes, which includes milling, regulation of the milled surface, and laying of the wearing course. So far, the project has been able to achieve the milling and regularization layer, and currently we have begun the wearing course. And as at now, we are at 60% for the overall works, and based on the volumetric measurements of the works, we expect the contractor should be able to vacate site before the contract elapses on May 5th. We are really impressed with the progress of the repair or maintenance of this runway and the apron, and we appreciate that KAA has taken up this matter and is handling it well. The process of acquiring more land is going on so that we are able then to extend the runway from 1.4 to 3 kilometers. Kawadhi nyime Nyakaramogi gi weche mamoko manyien mag migago e thuoloni en fuong'ruok ne jopur e pacho ka bang' ogunde maromo milion 2 chopo e dho wath ma Mombasa mago mag fertilizer. Jotelo e piny owacho mamalo oyango ni kata obedo ni midhiero mag wuoth osebedo ahinya te pinje mag Warabu, piny owacho ma pachoka osetemo duto maginyalo mar neno ni mbolea ochopo e pachoka, ahinya to bang' rem mar mbolea bedo e pachoka, ka mbolea mochopo go geto dino fuok mar mbolea mosebedo e thurka. From today onwards, the ministry, together with NCPP and all the suppliers, will be distributing these fertilizers across the country so that within the course of the week, all the identified 354 stores will have full supply of fertilizers, and farmers will be in a position to redeem the fertilizers and now go to the farm to do farming. From Thursday morning, everyone will be given enough fertilizer as per what they had registered in the system. I know there have been rationing, and the MD for cereals is here, but he will assure us that from Thursday, everyone will be able to pick all the fertilizers they have asked. Yeyote yule ambaye anaandikisha wakulima, tungetaka ukweli udumu, kwa sababu kuna walaghai wengine wanaenda pale kwa vituo vya kununua fertilizer ama kununua mbolea na pia kununua zile mbegu, na wanapeana idadi ambayo si kamili. Wanapeana idadi ndivyo waweze kupata fertilizer nyingi, watoke naye pale, pengine waende wabadilisha yale magunia wauze kwa bei inayouzwa sokoni, na hiyo sio mzuri, kwa sababu ni kuharibu mradi wa serikali wa kupunguza gharama ya mkulima, ndivyo mkulima aweze kuwa anasimamia ukulima wetu. Dichuo moro ma jegni 29 ogegne kod obila e wi keth mar nego jaherane e gweng' ma Kimulot mayudore ka chung' od bura ma Konoin e kaunti ma Bomet. Kaluwore kod lipod obila, achichno moyangore kaka Charles Korir mawuok e gweng' ma Chepkitach iwacho ni nonego jaherane Cynthia Chepkoech ma jegni 25 mane dwaro tieko heragi. Obila nowacho ni noyudo ringre nyadendino e od achichno kama ne onege, ka nonro mokwongo nyiso ni chal ka gima ne ode nyakono. Wachore na achichno noterore kendo nodhi kende owuon e tesend obila ma Konoin go lipot. Kuna mtoto imenyongwa, vile tulisikia imenyongwa, na vile tulisikia tukaanza kupeleleza ni mtoto gani, sababu ilikuwa nasemekana ni mtoto ya jamii yetu. Sasa nilikuwa naangalia watoto ambayo wako hapa, nikafikiria au pengine wamekosea, lakini tulipopata ya kwamba ni yeye, tulienda mpaka kwao ni ngambo hiyo ingine kidogo, tunaenda distance kidogo. Mimi nataka support kwa mtoto yangu. Mtoto yangu ni moja na iko na mtoto yake.
na nataka postmortem kwa mtoto yako. Na huyo msichana alikuwa na kijana mdogo. Hata tulisikia tu tulikuwa na uoga. Juu huyu msichana alikuwa mtegemeo nyumbani. Na nyumbani hakuna kitu kabisa. Familia hii wamekuwa wametengana karibu miaka 3. Niliweza pia kuhakikisha kwamba Cynthia alikuwa amefungwa kwa mikono yote miwili kwa upande wa nyuma, na kulikuwa na chemichemi ya damu ilikuwa inatoka kwa mdomo, na alikuwa uchi. Katika uchunguzi wetu pia hatukupata ile jeraha ambayo linaonekana, lakini tulipata tu kwamba kuna waya ya aerial, ile ya aerial ambayo ilikuwa nyekundu ilikuwa imewekwa hapo chini. Tukapata kusema kwamba huenda mshukiwa ambaye ni Charles Korir alifanya kitendo cha kumnyonga. Ile nasema kwamba uchunguzi bado unaendelea, lakini mwenye alifanya kitendo hicho alijipeleka yeye mwenyewe katika kituo cha polisi cha Mogogoshek sub county, na akaweza kusema kwamba amefanya kitendo kile. Jodak e gweng' ma Kafuru e kaunti ma Tana River obago ng'anyo mar kwedo chenro mar pidho lum ma itimo gi jaket mwandu moro e lopgi maonge winjruok e kindgi. Jaket mwanduno ne odonjo e winjruok gi sirikal kaunti-no mar kawo eka 12,000 kuom higni 60 mar dhi mbele gi chenrono. Kata kamano, jodak ma kono koro oseyoten kaunti-no kuom chunogi gi chenro ma ok okaw pachgi. Tumesema hiyo mradi ni 12,000 hectares ya kufanya hiyo mradi, na hiyo mradi ni kupanda nyasi. Na sisi kama wafugaji, hiyo nyasi wamesema hao watapeleka kule ngambo. Haina faida kwetu hiyo nyasi. Na hiyo ardhi mahali wanasema wanaanzia hiyo mradi ni 2 kilomita hapa Kugafuru. Kwa sababu hii mji yote itaenda katika ile mradi vile wao wanasema. Na kulingana vile wameeleza, wamesema watachukua muda ya miaka 60. Miaka 60 ya hawa watoto wetu wamesoma, wako na madigrii, kuna wengine sasa wako shuleni, wataenda wapi? Wataenda kujenga wapi? Wataenda kujenga sehemu gani? Huyu mtoto sasa ako na miaka kidogo. Atajua nini 60 years ya project ya 60 years? Huyu mtoto ataelewa nini? Hakuna kitu anaelewa, hakuna kitu itamsaidia huyu mtoto mdogo. Hiyo mradi wa manyasi, kuna ardhi kubwa sana huko Hola kwa skimu. Kwa nini hiyo mradi haikupelekwa kule? Badala yake ni kupokonya kile kidogo tuko nacho. Duond bura mar National Development Party okoni jochiw thieth ma kidienje mopogore opogore owinjore opar kendo puothgi kinde ka kinde ka giwacho ni wich jawil kodgi kata obedo ni gin ema gireso ngima jotuo e ute mag thieth koloso e kinde ma chenro mar golo remo kendo puodho jochiw thieth e od thieth ma Msambweni e kaunti ma Kwale. Jakom mar duond burano Samuel Kimathi okoni laktache mang'eny kale matek e yor tich kamiyo koro moko kuomgi bedo gi dangni mar paro. Kumbuka ya kwamba wahisani wengi wakija huwa wanakumbuka wagonjwa na pia wanajaribu kununua vifaa vya utumizi katika swala la afya, lakini tunasahau ya kwamba wafanyikazi wa sekta ya afya pia nao wanapitia mambo makubwa na mengi. Wengi wao pia hupitia katika depression na wengine pia humia kimawazo, na hii kazi yenyewe inakuwa ni mtihani mkubwa kwao. Wanafanya zile huduma za kuhakikisha kuwa wanapea sifa na kupea hadhi wale wahudumu wa afya kwa ile kazi nzuri wanafanya hapa Msambweni na Kwale nzima kwa jumla. Mfanyikazi akiwa ako na ari ya kufanya kazi, kusema ukweli, atasababisha malengo ya taasisi yoyote kutimiza malengo yake, na hususan serikali yetu ya gatuzi la Kwale itatimia malengo yake, kwa sababu mfanyikazi atafanya kazi kwa moyo wake wote na kuhakikisha malengo yote yametimia, atahudumia wagonjwa vizuri.
Anyuola ma nyithindgi noyudo lal kata nolal e kinde ng'anyo mag Gen Z e higa 2024 to pok oyudo wedegigo nyaka sani dwaro mondo mi oyang negi ponono ni gidhi yudo chudo e chenro ma piny owacho dhi godo nyime mar biro chulo jok manoyudo midhiero e lwet obila. E twak margi kod jofwambo Nairobi, giywak ni nyaka nyicha sirikal chak kawo nonro mag ji mosekalo midhiero e lwet obila pok oyangi kaka ji mowinjore oyud chudo kata bed ni thoth nyithindgi to nolal chieng' ng'anyono. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mathoth. Gi ndalo adek kende to duol ma ochung' ne winjo ng'ur mar ji mirocho ratichgi e pachoka, Kenya National Commission on Human Rights, loro dhot mar chwalo obok ne ji ma jogegi osewito ngimagi kata yudo hinyruok e lwet obila. Kweth moro mar anyuola kod jonyuol owuok oko mar penjo aput ma duolno oketogie kaka jonyuol ma nyithindgi ne olal pok giyudo kendo pok giiko nyaka kawuono. Min Dennis Shege en achiel kuom jonyuol makoni kaka wuode ne owuok tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024, odiochieng' mane Gen Z obago e ng'anyo e pachoka. Pok onene, pok owinje, pok oike ka koro dwaro mondo mi KNCHR oyang poni idhi chulgi to gi gigo ma dwarore. Na mtoto wangu ni Dennis Chege, alipotea hiyo siku ya maandamano. Na wakati alipotea, nilimtafuta. Mimi ndiye mama yake. Nilimtafuta na nimemtafuta since 2024 June up to date. Sijamuona, mimi sijazika. Na mpaka wa leo sijui yako wapi. Then after that, wakati walisema tulete makaratasi, nimeleta. Sina anything else apart from pisha yake na OB. Sasa mtu kama mimi niko wapi? Giko ni odiochienge magisebedo kagilimo apise duolni, okmigi ler malong'o. Hata mimi vile nilipeleka vitu zangu, walisema eti wanaangalia wenye walikufa. Hadi kwenye nilikuwa nafanya kazi ilienda ikaregea sasa juu ya kumtafuta. Sasa kazi ikaharibika na ikabidi nisimamishwe kazi. Wakiturudishia watoto ndio muhimu. Sisi hata hatuna haja ya kukompensetiwa. Ukiona mtoto wako, hiyo ndio laha yangu. Kama moko mane owito nyithindgi, to kwayo mondo mi omedgi ndalo mar chwalo obok madwarore. Giko ni ndalo 30 mane ochiw mar chwalo ng'ur kod obok ok oromo. Wangetuongezea time. Kitu ya kwanza, ofisi ni moja Nairobi. Kuna wale waliuliwa Mombasa, Kisumu, Kakamega. Unapatiwa mzazi ana hata fare ya kufika hapa Nairobi. Tunataka kujua watatumia ni vipengele gani wanafaa kutumia. Hiyo ndio ilikuwa umuhimu wa mkutano wa leo, kwa sababu tulikuwa tukutane tujue watafanya nini. Mabiro e kinde mare uruoge makedo ne ratiro mag oganda bende ywak ni omenda mane ochiw tin kendo ok dhi romo ka koro gidwaro mondo KNCHR oyang lai magitiyogo e chulo jakenya ka jakenya ma idhi yud ka owinjo chul. 2 billion is not enough. Without a doubt, we are sure that that amount is not enough. Looking at the number of cases, the number of, that's why Mwanase is saying we don't even know like the extent to which compensation is supposed to go. If someone was injured, just their finger was injured, is he or she supposed to be compensated? So this is what we are saying. We need clarity on who is being, is it only serious damages? Is it only amputation? Is it only death? Do ne omiyo duol ni ndalo 60 mar tieko chudo ne jo Kenya duto ma osekalo matek e lwet obila, ka ndalo 30 ma okwongo duol ni ne oketo mondo otigo e chwalo bok kod ng'ur kowuok kuom jo Kenya kapok gichako yiero kendo chulo ji ma oyud ka owinjo chul. Judith Omondi, Ramogi TV. Midhiero mag oula pod medo chando oganda moko e gwenge ma pachoka ka sirikal oyango ni nyaka sani counties 30 oseyudore kama rach nyaka ne koth chak chwe maheo dwe achiel mokalo. E gwenge ma Kaluo, West Nyakach en achiel kuom gwenge ma sani jopiny pi osedaro kendo weyogi maonge resruok. Kaka jafwambo marwa Eric Ounda leronwa, tend arita kwe oseyango ni familia ma kwan gi romo 1,400 pi osedaro e lokeshende 4 mantiere West Nyakach ka kony ma owuok kuom riwruoge kod sirikal ema gimedo geno kuome. Midhiero mar oula medo jimbore e gwenge ma pachoka kaka koth medo chwe. Nonro mar sirikal yango ni counties 30 oseyudo midhiero ma opogore ka oriwo lal mar ngima
kethruok mar mwandu kod rochruok mar wuoth. Nonro matinende ma ogol kod bad migao makoro chal mar lwasi oyango ni ji maromo 110 osewito ngimagi kachop Jumapil odhiambo nikech oula ka ikwanno oriwo ji 2 mawuok Nyanza gi Imbo mar Kenya manyo go ripodgi ni oula onego. E gwenge mag Kaluo, Nyakach en achiel kuom mago mapod oganda winje matek ka oula medo daro ji ei miere. Pio daro wa miechwa, pio ketho gigewa. Gimoro amora te odhi. Gwendwa otho, dhok otho, udi ogore piny. Ma ot achiel yudo ni dhano 4 odake, dhano 7 odake ot achiel. Koro ji ok nyal nikech onge pesa. Senta moro kamoro moro kanisa moro machiegni mane wanyalo dake bende onge. Wan mane Nyakwere chiro. Jalup Commissioner marito sub-counties kata division ma West Nyakach, Meshak Avoi, yango ni division no oula osesande ji kuom maheo dwe achiel nyaka nyocha koth chak chwe, kendo familia maro 1,400 koro onge kuonde jot ma chuno ni gibor mana e kar center ma Nyakwere kod kanisni mantie e alworano. These floods are emanating from the breaking of the banks of River Sondu Merio and also the backflow of water from Lake Victoria. So approximately we have 1,400 households affected, and we have approximately 400 households who are residing here, and they are coming from the neighboring villages. We have Gul village, we have Nyawalo village, we have Nyadina. Ruoth Mathur Dibuoro Tobias Polo yango ni midhiero mar oula mawuok e aora Sondu nyocha ojuko jodak apoya ka midhiero en ohinga ma ogere aora no konchiel. This time around nicho biro samaraj kendo no biro ka unexpected time, no biro around sabiro tieno, but most of the things no odhi gi pi nikech no biro e mang'eny kaluwore gi ohinga manogo e the other side ma Karachuonyo okoro ma Kisumu County ohinga no ne onge. Koro miyo jowancho enyere mang'eny. Midhiero ma ojuko jodak go e alwora ma West Nyakach koro oketo ngimagi kama ng'awo machuno ni giyud sir kawuok kuom ji ma chunygi ng'won kod jotelo. E giko dirani, riwruok mar Trevor Ombija Foundation ka otudore gi Kenya Red Cross, Kenya Coast Guards, sirkal ka okalo kuom jagoro mar migao mar arita Raymond Omolo, Atin Agarwal mar Trident Millers e kind sir mamoko, koro okelo geno ne jodak makoro sani ojot e kuonde resruok. Kawuono ago erokamano ne Trevor Ombija Foundation mobiro kod jok Red Cross mondo omi jowa food staff and non-food staff. Waduoko erokamano maduong' ta wakwayo ni gichak giduog kendo nikech pigni en pi ma serious. To kane Trevor Ombija Foundation obiro, Red Cross, waduoko nigi erokamano. To migao moro amora kendo manyalo dwa konyowa be mondo konywa. Nyakwar guoko cha pesa. Wagone erokamano kuom neno wa chandruok. Owachi ni ng'amone ni midhiero mane e wadu molimi. Oula no mabende oseketho cham e puothe kelo luoro ni nyalo biro chuno jopur mondo okom kendo kapo ni koth orumo, ni mar kothe manyocha gipidho pi oseywero. The farmers who had already planted, their crops were swept away, and therefore their farming land are very bare right now. So it means that once the rains are gone, they'll start to plant again. And that calls for support in terms of seeds for replanting, and also maybe any support of farm inputs and what have you. Eric Ounda, Ramogi TV.